chakruok nyaka giko. Kawachako eni morgi ilono kwako gwenge mopogore opogore pacho ka indika migao mar somo nogolo duok mogik mar penj mar klas 8 KCPE. Nen mor ma iye olungore ne anyula mar Charles Muturi Warutere mar Riara Springs manobedo jaloch kod Max 428 penj ma higani. Lwasi ne chalre bende skul primar mar Rai Kanyaika kaunti ma Kisumu. Tok Felix Ochola yudo Max 426. Kaka Simfros Okinda leronwa Lox Ponde kod Josephine Jos magin jolendo ma TV mar Ramogi bende norieny penjgo. Kaka nyalore chutho lai machon mar somo mar 844 skul primar. Mana kaka pile kor lwasi nopongi ilo mar joloch. Jopuonj kod jonyuol no bago nyasi mar nyiso mor margi kaluwore kod kaka jopuonjre notimo maber e penj maduong' ma higani. Charles Karimi Warutere mane somo e skul primar mar Riara Springs Nairobi e japuonjre mokwongo e penj mar KCPE ma higani gi Max 428. Warutere manobwok winjo ni ene japuonjre mokwongo e pacho kama ngima oduoko erokamano ne jonyuol kod jopuonj kuom duoko maber. For me, I was okay now. I've just had for 28 and I found out I was the highest. I was for first I never believed what happened, what my parents were saying. But then later on, after I saw the marks, I decided I said that God has helped me, and as the God has helped me, God can help many other students. The coming CBC. Jopuonje mag Charles opako luoro ma en godo kod tich matek manokete sombe. Nen self-driven, nen gi intrinsic motivation, nen nyathi mokinyal dhiro, nen gi luor mang'eny kendo notiyo matek. E kaunti ma Kisumu, skul primar mar Rai Kanyaika imogolo japuonjre motimo maber. Felix Ochola oyudo Max 426. Wakwonga agone Nyasaye erokamano kuom konya. Agone nyako jopuonjwa erokamano kuom kony magisekonyago machopo kae. Awinjo kamor ahinya. Maxi Machal kod Hadija Yunis masome skul primar mar Light Academy County ma Mombasa. Jeremy Rotich bende noyotimo maber e penj ma higani kane oyudo Maxi 424. Mana kaka pile skul primar mar Lakewood Schools Nairobi ne okorem chope listi mar skunde motimo maber e penj mar KCPE. Kuom nyithindo 300 gi wiye manotimo penjni, maengo nyithindo 20 noyudo Maxi 400 kadhi nyime. Sunday Hamalawa e japuonjre mokwongo kod Maxi 421 kiluwe machiegni kod Odhiambo Ronaldo Tieno moyudo Maxi 420. I have had stories of children who passed in the KCPE, but they changed their morals and afterwards they ruined their lives. And I've also been told of stories of pupils who did not pass in the KCPE, but because of their upright morals, they excelled in life. So I would tell them to walk an upright path. Ronald nikod geno mar dhi skul sekondar Mamangu kaka konyo chopo kare lek manergine ni godo. First choice of school was Mangu High because that's where my uncle once told me that he wanted to join that school, but due to some other circumstances he couldn't make it, so he wanted me to be the first person to join that school in our family. Anyuola mar Ramogi TV bende chiwo puoch gi pak ne jolendo magwa Josephine Jos kaachiel kod nyawa Sponde mabende orieny e penjgi. Josephine oyudo Maxi 414 ka Lox oyudo Maxi 387. Kakoro piny Kenya loko toke ne penj maduong' mar KCPE. Jopuonjre motimo penj mar KCPE gani mabende osetime pacho ka kuom thuolo mar higni 38 biro dong' e historia kaka jopuonjre mabende oloro lai mar somo mar 844 ka giyawo ni lai manyien e skunde mag primar mano mar CBC. Ne TV mar Ramogi kowuok e skul mar Riara Springs Nairobi, nyinga Simfros Okinda. Mahingo jopuonjre